kamano kawadhi nyime eni jalar kom tend piny kod otiko mar agano David Mwaure omedo kwayo jopiny mondo miye thuolo mar telo ne Kenya kosingo dongruok makare kod kedo gi mibadhi. Mwaure ne loso e kinde manotimo campaign kuonde dak ma Githurai 45, Mathare, Isli kod Kangemi e kaunti ma Nairobi kawuono. Mwaure singone sirkande biro duoko mwandu duto mosechwale pinje ma oko e yor mibadhi. Bende kaen gi jalupne Ruth Mutua ne gilalore kod jogo madangni ma onge kuonde dak e boma ma Nairobi. Siku ya kuchagua upya. Siku hizi nchi zinabadilisha. Marais wengi wanachaguliwa ni wale wapya. Watu wamekuwa kwa serikali 30-40 years. Please, wamekuwa na chance, ndio? Jumaine mkiingia huko, tafuta Mwaure utamuona huko. David Mwaure Waihiga. Single ladies pia waangaliwe mahitaji yao, ndio wanalipa school fees, ndio wanalipa rent. Nimekuja kutetea mama. Sasa zile prezo anapitisha miswada, niko hapo right next, nikipitia na kuangalia chenye anapitisha juu ya wamama.